ka achiel kod bedo ni an jakanyo no mar sundo komiti mano oketo $650,000. Okay. $354,000 dhi chulo gowi mar jopur mano otero niangegi e kembe mag sirkal to pok ochul nyaka sani. Pesa modong' e wiye ma en $300,000 en wadhi chulo kode jotich nikech kiwuotho e kembe wage jotich moko osetieko nyaka higni 10 kapok oneno misara. Omiyo mano e tija mar sundo komiti mara kokale migawo mar agriculture mondo mi jowa bendo yud konyruok kaka gitime weche mag kahawa kaachiel kod chai. Erokamano nekech sai momayo wang'a twak de pod obedo mamit ndi koro kwatieko nitiere chik mabiro konyo ywaruok mosebedo e kind loch gwenge ma en devolution e pesa michulo jod bura mano mar GCDF to kod count pesa mabidhi ne county ko yudo thuolo bro go mbaka ne malach but kichuto e wach budget kum sek nyiri moko machuok mheshimiwa okelo kitieko e wach ni endi nyiri moko machuok nitiere pesa miluongo ni shareable revenue ma kale nyimo od bura kaachiel kod senate. Sirkandni chiko wacho maler na tamala 15 mar mwandu tema Kenya onego bed ni dhi ne county government e yor devolution mano kal e pend chik. Yes. Tiyudo ka kinde duto mwago kwano kodgi kaachiel kod jowa motelo ne counties ka. Jogi tero mana tamala 10 kata 12. Inyalo paro ywaruok manyo otimore kar January February ka. Yes. Kane jo county wacho nego giyud $415 to jogi jo kanyo no miluongo ni jo treasury oramo ni en mana $300 kaachiel kod 90. Tiende ni gikawo $24 mar jowagi monego dhi e counties lalka. Koro mano e chandruok mantie. Mheshimiwa Honorable Opiyo Wandayi jatend kweth manoke od bura kum seconds 15 gimineno kochuoye wach budget ni endi kata ok odhi ni mabe kata odhi ni mabe nikech ngene sedo malingling kitieko. Well, ing'eyo gima duong' ahinya ma wacho kachako twak kaendi en ni andaya kata awinjira kod osiepna Ogola. Ok wanyal bedo ni higa ka higa waloso budget maduoko mana kende holo pesa. Okay? Holo pesa wi holo pesa. Budget maduoko wa e medo osuru ewi osuru. En gima is not tenable. Ok en sustainable. Mane gima nyaka wari mind sirikal mar migosi William Ruto. To an gadiera ni ka wariwore kanyakla ka jo od bura kendo jo piny bende kan bangwa aina magintie bangwani to onge gima tek iru kama nai mogik ngire professor mara en seche mo bunge bro wacho weche mag budget gi nyaka ging'e ni gin jok miluongo representative of the people koro decisions magi bro timo nyaka beni gima gonyo jo piny wacho no hakuna madaraka bila mamlaka the sovereignty of my people koro seche ma yubeti od burano kata ng'at ma dhi somo budget ni osom budget ma wananchi okwan consultants ma government wanu nitie nyithindo dhi school chiemo ni gweng be mama esho dog piny mondo ji odagi yo maber ok mibadhi ma ji odak na midhiero mang'eny okwadante. Erokamano nyakwara mogi koro watieko twak mana kaka wang'eyo ni fon wach mawinjo ka kuom jatend kweth manoke od bura mamalo mano migosi Opiyo Wandayi en ni odhi kone jagoro maduong' mar ODM migosi Sifuna mondo ndik barua ni jo od bura mag ODM mondo ne kaka nyalo paro wach mar paro mar omenda ma ichano chan e od bura wik manyien kaka manyakwara mogi an kaka nyawadwa Walter Nyambaga kaachiel kod ngire Fred Ogola kod jatend kweth manoke od bura mamalo migosi Opiyo Wandayi mabende en jaod bura ma Ugunja kaachiel kod jaod bura ma Nyando migosi Jared Okelo mabende en jakamiti mochung' weche mag puro kaka mano duoki studio nyakwara mogi kokie od bura mar mamalo wang' duto koro ng'iyo od bura